Jagoro mongirore migawo mar dongruok mag gwenge ma otuo Arsame Kelo ne otayo chenro mar pogo mwandu mopogore opogore ne jogo mane mach owang'o mwandugi e kar dak ma Soweto mane kar chung' od bura ma Lang'ata. Jatelo no noyango ni piny owacho ooro kony moting'o ofuke 200 mag ochele kod 100 mag oganda mabiro konyo jodak mane mach owang'o mwandugi. Johala mane dukni magi owang' bende ne oyudo mabati mar chako gedo manyien. Jaod bura ma Lang'ata Felix Odiwuor mong'ere kaka Jalang'o nopuoyo okang' mar piny owacho konyo jopiny moyudo midhiero. Manyumba zaidi ya 50 zilichomeka na watu zaidi ya 300 wameathirika wako hapa. Kwa niaba ya serikali ya Kenya nimewaletea chakula, nimeleta gunia 400 ya mchele, gunia 200 ya maharagwe. Kila mtu amepata chakula ya kutosha, na pia hivi leo nimewaletea mattresses, nimewaletea blankets, nimewaletea mabati so that wale wamechomekea wana manyumba waweze kujisaidia na kujenga nyumba mpya. Wan wadwa duoko manero kamano kendo wakwayo jodak ma Soweto ni gibeda beda mamol nikech sirikal ni kodgi kendo gik moka mane gikwayo ibro kelnigi. Wan gi PS marwaka mochung' ni weche mag thagruok ochopo to gine magibiro kendo gikonyowa.